E weche mago mamoko, wayudo kanyo ni nonro mano matut sani dhi nyime e wi masira mano ma bende ne okawo oko ji ngima ji 6 duto te kanyo ma bende ne oting'o jaod bura. Magi timore e seche mano ma bende wayudo kanyo ni spika mano mar od bura mamalo Moses Wetangula ogolo kwayo ne tend ndeke mago mantiere pacho kae mar mondo mi gine ni giketo chike mago makare mago ma bende nyalo rito ngima oganda jo Kenya. Ne owacho ni moloyo to sani mano ma bende kor lwasi nyalo bedo ni nitiere kod midhiero owinjore oridi kendo oluw chike maket koda mago. Weche maket koda magi ne owacho e kindego mago ma bende ne otelo ne jood bura mar mondo mi gidhi giku koda familia mago mag jogo ma bende ne owito ngimagi e masira mano mar ndege mane otimore Mosop. To the people of Kenya, whenever we have such a tragedy, Kenyans have got the good habit of coming together to express their empathy and sympathies and condolences to bereaved families. This reminds us of the tragedy we suffered in Marsabit when we had an air crash that claimed the late Honorable Godana and many members of parliament. And we, as we mourn, we pray to God to protect the families and also encourage the aviation authorities to ensure that regulations are enforced when the weather sounds and looks bad, what pilots should do.